To chutho kana tieko penj mar klas 12 to koro nang'eyo ni ada bed ang'o duogo ada bed ang'o to koro awacho ni we manya ne gima adwa bedo. To koro na andiko gik mang'eny, nadwaro bedo ng'at motenore weche mag ohala, mani ng'eni namiyo priority mokwongo nikech nairoga somo mar business ahinya. Koro mano nandiko choice na mokwongo gi mar ariyo nandiko mano. Tachaka keto puonj. Naneno ni puonj ni anyalo bedo nikech kopo natimo puonj somo mar science gi anyalo yudo tich piyo. Taketo negi puonj kanyo. To kae taketo koro. Fwambo naketo mana achiel no. To koro kanoduogo taneno koluonga e fwambo tawacho ni ka bro bet kapok ondika. Koro ng'eni bende ka kapok ondiki nyaka nyisi nikech samoro nyalo miyo kata mana ng'ato to samoro ng'at madwa bedo jafwambo. Chutho Sharon, nyathi kadongo nitiere bende gik miwinjo ka ikoni, lipode miwinjo kikoni koro kitieko form 4. Jok mineno koseidho ngas mamalo ka. Koni kata in be sani ang'eni kiwango misegike jok ma incho timo penj mar klas 12 ose approach mang'eny. Ni adwaro timo somo mar fwambo mang'eny. Ini dwaro mane? Koro miyo ambe minwa nokona ni mam jok motimo course mar fwambo ni gibudho ga ahinya kapok ondikgi. To bende kondiki to koro bende budho machieng' moro katitiko kiyudo tich. Koro miyo konyi. Koro in dhi tim puonj nyathina. To koro adonjo e university. Tawacho ni gimane mamokona cha. Ang'iyo options manitie kata neno ni skunda kae fwambo ni nitiere itimo gik moko te. Tibro yiero mitimo kore fourth year. Taneno fwambo ni nigi opportunities mang'eny nikech kanyo itimo electronic, titimo PR, titimo kamera, gik mang'eny. Manyiso ni chutho kata mne chakruok fwambo ni noken achiel kuom passion mane intiere godo, dwaro mane intiere godo. Dwaro na chutho noken ni mondo abed jafwambo. Koro passion mar fwambo achako develop kadonje first year tang'iyo options magino nigo. Tawacho ni ka opportunities ng'eny, ang'o miyo giwacho ni onge gi tich. To koro maseno kocha bende ne wan gi somo moko motegno kabisa. Ne nitie kamera zigolo udhigo de chiro. Koro anani gini en gimi nyalo ndikori. Koro acho ni awe atim gini. To nikech koro ne an gi passion ahinya radio, dire waka ne nitie a lot of strikes mag lecturers. Koro miyo an kinde mathoth kane ji dhi e strikes go, nadhi ga e radio stations mag gwenge. Koro kuondege mana tiegora e chutho. Miyo kana duogo to nabedo gi passion to acho ni wach radio gi gik electronics gi koro aseng'iyo ahinya. Koro we achaka tem gimoro. Erokamano wawinja ne Stoch Walter Nyambaga nosenyiso gweng' moaya kane gweng' ni journalist kata jafwambo kendi ang'o mano miyi donjo kata e tij fwambo. Lich ahinya. Pile ng'ama tin kadongo nigi gimodwaro mondo bedi. Omiyo an kanadongo gima duong' mondo abedi